Nyamrerwa makwan-gi ohewo 6,000 kar dak ma Kibra biro yudo thuolo mar yudo tiegruok kaka okang' mar jiwo lony margi e tijgi. Jaod bura ma Kibra Peter Orero gi jalup jatend mbalariany ma Great Lake Midesa Mumbo olero ni okang' makamano biro dino fuok manitie gi sani e sekta mar thieth ahinya to e kuonde dak ma oganda yutogi nitie piny. Kar dak ma Kibra mana kaka alwora mamoko ma yuto oganda ni e piny thoro bedo kod achiedh nade weche mag yudo thieth malong'o. Chenrono biro ywayo jodak ma Kibra ma ok odewo rang'iny mag sombgi. Magi joma konyo jopiny ma health mine manyuol jok man gi tuo matindo tindo, to wan kaka constituency waneno ni ma is not enough. Wa partner gi Great Lakes University mondo wamed gi obwongo matin makoro ka gitimo tijegi to koro gitimo gi yo maratiro kendo yo maber. Waonge go osiptande ka machiegni, dakteche bende waonge go ka machiegni, to community health workers gi nyalo konyowa kapok wadhi osiptende madongo dongo. Walikuwa na wanafunzi wengi and they wakajitokelezea na we have over 900 wenye wako ready to learn. Isipokuwa ni funds that are not quite available. But we also have people with wealth of experience. So we can also take those ones who may have fallen off when they were in Form 1 or Form 2 in high school and have been doing this work for over 20 or 30 years.